Kembe rego sukari ma ji giwegi koro ok biyienegi pimo pek mar niang' kaka yande gitimo kaluwore gi chike manyien ma kapo ni opuodhi to dwaro ni kambi ka kambi obed gi rapimne. Chenro ma bende kaluwore gi chik manyienno ibiro tagi jalony moyiedhi maonge tudruok moro amora gi weg kembe sukari kata jopur. Ka gitwak e kinde romo mar somo pach jokanyo sekta mar sukari ewi chike manyien mochwal gi migawo mar pur e chenro motele gi duol mar Agricultural Food Authority AFA, thoth jopur orwako parogo ka giwacho ni nyocha giyudo lal kokalo e rapim mag kembe ji giwegi, kendo nyiso geno mar chier mar sektano ponono ni parogo ibiro puodhi kaka chik. Kata kamano, jakom mar AFA Samuel Ong'ou olero ni dwaro pod nitie mar tiego jopur ewi dwaro mag paro mag chikego kamoting'o weche sucrose, weche bagas e kind mamoko, koyango ni gibiro tiyo machiegni gi ute fwambo mar kor gwenge kaachiel kod yore mag neno ni oriw pach ji duto. Koro dhi bedo lwet an expert kata kambi mobedo contracted mondo manage cane testing unit. Jo National Assembly ne dwaro ni pes ndara ni odhiye kera, to jo senators dwaro ni pesa ni odhi ang'on e Senate. To wang'e duto te these bodies kaka gitiyo. Wan kaka jopur niang' wadwa ni pesa ni odong' e board, nikech kata sani waonge ndara to pesa nitie ma ndara e counties to onge ndara ma giloso. Nikech japur oseng'ad ses higni 15 to onge gima waseneno. Chudo gi nengo gi sucrose contents manyien ni dhi miyo japur dhi yudo gimiluongo ni molasses, bagas mare kod mal filter. To process ni nyaka kuongo dhi ochakre ni jo sugar research mondo kel mbegu machiek mapiyo piyo. One of the ways ma jopur nyang' biro yudo go bonus en twak kesa ne ichulogi bei koluwore gi niang' motero, to kendo by products gi be koro inyalo chulgi molasses yore, inyalo chulgi bagas to gi mamoko go eko.